I'm welcoming the host of the show. Put your hands together for the one and only Steven. Nairobi wapinduru! I can tell you Nairobi wapinduru! Nairobi! Alright! Nairobi! Thank you so much. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Erokamano ahinya. Ing'eni nyaka wachunge nikech kokalo kanyo to nitie joma be moko juok ginyalo donjo. Makoro en mana awero mama tiene na nyaka jipigeni makofi. Onagia ni jabati mi high five koneni wamor kanyakla ang'owa wamor kanyakla ulinga nyaka wach ni mose korki ng'aw duondi wamor okay, kwa namba chon. All right. Eka jo Chelsea yeka. Podongema. Ha? Unginga idkendi. Aya, eka jo Arsenal mane yeka. All right. Aya, jo Liverpool mane yeka. Aha. Jo Man City mantiere yeka. Nagi thodong. Aya, eke jo tim kubwa mantiere yeka. Manio. Gini wasakao donge. In fact, juu ya hiyo story. Ere nyako madwaro ma? Idwa ball. Ere nyako ma? Stella, ami ball. Nembo moro. Nataka ball. Mane kaka idwa ball? Ami nga ball. Haya, bi kauma. Nikikupea unashika, sawa? Unashika. Sawa? Idwa mako ball nikibedo koso kichung. Ichung. Ha? Haya, in ready? Amie. Tokoko mako. Wow, amie dong. Haya, airo. Inge mako ma. So right about now, ladies and gentlemen, I want to introduce our first comedian on the show. Are you all ready? Ladies and gentlemen. Bas, opak Ruoth opak kendo. Yes, an gi weche mathi. Ada wuoyo gi wanadada. Jo wanadada muneno kar ka gi joma longo seriously. Awapamne uru wanadete. Daka winj kupamo motegno isi. Bunge gani wanadada gi gin jok moko mino gima gisei. Ok gimin gima gisei, en gin giwuoyo abal. Ok gimin gima gisei. Ne winjo ka samori sero kata yuori moro. Inisa ni semeji. Okazi manani, odongo, stop it. Temane ni stop wa. Temane ni stop no nyisi ni stop it. Ni minduro wi ni yuori nyisi ni stop it, stop. Stop it no tiene ni dhi nyime. Yes, aneno ng'ato kacha yawa ndugu. Owadwa mokulu wiye piny morwako kitenge. Wuod wuora nyini chalna gi ng'ama ng'eyo. Ba chunga ne matin. Chunga matin wuod wuora. Ya. Nyini chalna ng'ama ng'eyo ba.
Omera nyien moro chanda lo moro dala. Akia ni bedir na go koso. Dogi bedo ero kamano wuora. Ko kamine ni taga lo ni tanya thikich ma onge minwa ta onge kata wuonwa. Ose chanda lo makia na timra nade. Itaga kia wang ka wang. Because I'm a total ginene. Ofan. Okamorgi watch no. When nyero to this is a dead serious matter. Ya watu ngebe mane walo ni dead serious. Ba sadu ya dokum joma pokati yukuragi wanadada. Jo wanadete. Watch ni fuana uru no sana. Ilungu no sana jagero sana muami. Ni pastor lungo ginene osana no muami kagima Yesu ene mloya. But wangi moro batheka. Yesu dogo duk. Yesu John. Lakini no wacho no biro kaka jakuo. Koro kung'eyo. Koro podan mana kuom mwanadada kacha. Omera mwanadada ka koro muocho sasu wiye. Otwa mana ni okachaka chaki. Ng'ama nokela muchwog nyaka wer. Ng'ama nokela nyagi ng'onga. Ng'ama nokela nyagi ng'onga. Iwinjo nyagi ng'onga. Nyagi ng'onga gimiwinji chako no kibitieko. Miya nyagi ng'onga dweche kama lweta chandore ni. Ng'ibune kuma lweta chandore ni. Kama lweta thagore ni madi. Ibiro yudo nyagi ng'onga ka koro chur gi misigo ma nyagi ng'ongo yieng' chuth. Nyagi ng'onga ndeso iwacho gi chunyi to nyagi ng'onga manoko chake. Nyagi ng'onga bang' mano kokodo pango nyithindo staircase. Dongo with the staircase maroka. Madonge kosa wacho marach yawa ung'won na. Lakini adieri to suma adieri kuon bele luongo na adieri ng'onga adieri di ng'iny mana paka adieri. Jioko eri lakini longo adieri inti ber po. Ose koni okochako chake to mono mopango nyithindo ma yawa. Aduogo iri joma chuo usenyiero joma nyiri ahinya. Chuo makore neno koro nut kama koro nginogi. Ng'ama dichuo many pesa ni. Nuona ni many pesa ni. Kionge gi pesa mero chai. Isiko mane mama ni chingma poko girungu. No chai oko chai yonge. Dakuwach gino motegno. Yonge pesa. Idhi wuoth ka oche ti iwinjo ka koro ng'ama ni pesa ipako. Ni muneno chungkani ma wuon parwa. Muneno chungka muteno bathani ma wuon nyithinda. Makata ka kuru nena pichni ka kukuwora ni war ma chuora. Ionge pesa ba. Jaodi wacho ni ma ng'ama dakgo. Oluongi ni ng'ama dakgo iwone jakwath dala no. Inge dong apenyi ya. Dala ma ine dichuo tiang luongi ni ng'ama dakgo iwone nyathi kiche dala ni. Eno kagimo siemo nyathi mora dakgo ka. Ma ng'ama dakgo. Nyithindo bo chai ma kata yiso ni dak ugom ne chuor ng'ane kom. Nyathi kuong tengore ma. Dong na nyise no ng'iew na buk to dagi. An muketo gi wuora. Koro dichuo many pesa. Ka tieko to koro tieko gi waduto te. Wach ni piny agonda. Nuona ni piny agonda. Piny muneno ni gondore. Useneno ng'at moro ma en osiko mana ni an kapod en kijana. An nyako man gi nyathi ok anyakaw. Nyako mosenyuolo kakao. Osungore. Sani okaw dhako man gi nyithindo kendo pako ni ya nyithinda go to longo kaka maduong' no okaka rieko nandi. Nyithindi longo nyithindi to in mane koni dhako man gi nyathi ok ikaw. Dong ni wacho ni dhako man gi nyathi ok ikaw. Kawuoni pako ni nyithindi longo. Iyudo nyithindo 4 set in itiyo matich mathis ingeso mar 5. Kaso kawuono tipako ni nyithinda go to longo kaka mathis no to kaka rieko na tete. Rieko ni mane we tugo gi ji. Koro ng'ama di chote mango. Uchacha kulundeng. Mano dong ne wache kalu joma nade ni jogi ok ni serious hao. Omera joka tieko ya wuora gini mit na. Nto nade.
Manga manade. One more. One more. Mano mo maduong. Odwaro mo mane. Abo kelo mono. Pinya gonda atieko pinya gonda. Dong nitie nango. Bas atieko. Wachna keno ni pinya gonda. Pinya gondo rekodi omera. Oh, it's all right. Thank you very much. God bless you. Nyasayo gwedhi kendo konyalo chwadie kata triplets. Uchumi to tek gomba triplets. Wagono sana erokamano ruoth jang'wono. Ineno kana nindo kech nyoro pok achiemo. Itimo ng'wono Yesu ber manade. Ululeson so bine Yesu. Oh, $100. Madong president ma US cha. To kare robonde gidhiga mabor. Omere miya we gini bwana. An koro kise $100, what can I say? Gini kare ugomba. Nitie jomoko mbele ka mochiegni ma So I want to introduce our second comedian on the show. This is the only Jadun who is Friday. He is here to make you laugh each and every time. Put your hands together for the one and only Okal, comedian. Wapi makofi ya Okal? Karibu sana. Okal. DJ. Aero kamano. Joka nyamuntie. Opak Jehova. Opak Jehova mar ariyo. Opak jawar mogik okachaka nuo. Jawar na kawapak donge. Nikech ene motayo wandalo duto donge. Koro pake mogik opake. Makoro e VVIP. Ilungo ni very very important people. Kasto wabie e VIP. Very important people. Kasto wabie IP. Important people. People, hi. People, odenade. Hey, people. Unyiero moyo kata jo VIP ya. Wenjo show mo. Inge nyiri becho ka ladies hi. Mwa, timne mwa. Omera we bonjo koda bwana. I'm talking to ladies bwana. Ne, dichuo ka poni ngini suchi otherwise. Kai ni kawe nyako majaber. Tidhi nyuolo kiki sande nyithinda sai. Kiki dhi nyuom nyako machalo kodi isando go nyithindo kayiem nono. Wawinjore. Ingini wi duong tibukri dhi kao nyako ma wiye duong imiyo nyithindi misigo mok mage. Kiduong ni nyathini jaber. Nyathi chieng monyuol nyathi ma jaber iwinjo kinyise ka gik mamit. Chu. Tulu. Dagina no kataka jibonjo kae. Kede madire mala chu. Nyathi masuche rach inyi kaki mo mibuogo giga gigi. Ne akwero kikusande nyithinda sayo. Ne nyathima bengine jok masuch giricho kaka bedo misused to koka. Iseneno ga nyiri moko magine group moro ntiere ga mana ng'at moro magoga picha. Okigo picha ninge go picha suchi rach nyathiwa. Suchi rach ni mitiyo kodi marach. Wawinjore. Dr. Shemra ke wachane kanya. Daktari. Tonango. Intie. Organs tete mane del kae ni neno ni weri gi chuny gi ni gi ang'o e dhi lak. Lak mane yero. Bataheri erokamano itimo tich maber. Kiromo gi dakteche moko madil gi circumcision gi. Nyangi. Kwerna gine gi koso. Chieng' moro adhi osuptal, adonjo osuptal, taneno kondik kamoro kanyo ni kidney major surgery. Ondik kanyo ni operating heart major surgery. Ondik kanyo ni operating eye major surgery. Kasto kwa biri circumcision nyangi kato minor surgery. Ay, minor surgery.
ing'ado John, ma John wemo wuoya. Joka nambu inja. Nenru kaka ubecho ni, kaka ubecho kai, ubecho upichni, umber. Pare ni gimokelu e piny ka king'ado. King'ado. To ni minor surgery. Ai. Yawa, ing'eni ya gima chalo kidney kapo no dhi ogol achiel inyalo survive donge. John ko ng'ade modhi marach mo ng'ade. Donge ng'ano ruma. Kasto king'ado John tulungo ni minor surgery atamora kabisa. So I want to introduce Snyder from the Best Dental Clinic in Kenya. Please just come. To also, watch us. Si tumeita wanaume sana. Huh? Men, are you happy with what you are seeing? Be umar gigi muneno? Koso wakone osomu nwagi mani chien kani? Wakone? Ero osomu nwagi mani chien kani? Asom lokri alokati som ni e. Ah! Amoso use. Yes. Time kamo. Kama ne? Tim kama. Kidwa ni gitim maber. Ngija bathi tim ni. Ngija. Smile kode. Watch kode. Yero gimina no koso kihero. Do you like what you are seeing? Kiromo gi ng'ato. Yes. Kingi ang'o mikwongo neno. Wow. Lake donge. To wawachoga ingen jimang'engo weleke gi. Okadich go. Otopi weya. To en gimi nyalo so mondi smile. Nikech smile le gima ng'ato kwongo neno donge. Yes. Koro sami smile. Donge. Okela appearance maber, ogolo face ni maber. Gima ng'ato kwongo neno donge. Koro wa loso lak. Kibedi gi ng'ama maybe no yudo accident lake ni no wuok to pinyo tamen atimo nang'o ng'ano duoko self esteem ng'ato chien donge. Koro at Dr. Shembra Kewa Dental, you can come, we check on you, we give you some reviews donge. Kasto wako onyi mondo at least you get something to give you a self esteem donge. Jomoko no nyuol to lekeni okelde ni wani lekeni koro kata ringo kichamo to kumoke. Okono ringo kumoke. Inyalo biro tiketo ni braces to lekeni joni bedo maber donge. Yes. Koro one lang ata Freedom Heights kacha. Waka insurance karibu te. Waka insurance magine NHIF, waka cash, and it's negotiable. We can't lack gimoro expensive, onge expensive. Love yourself, donge. Koki herori tibiro twaneni donge kiki ibiro te yuakono ni yawa mege mango. Wanyaka onyere nade donge. To kibiro to wakonyi donge. Koro lang ata Freedom Heights mezzanine floor. Yes. Kibiro kata kipenja watchman nipeleke kwa Snyder pale. Okay linyaka kama ntie donge to wakonyi. Koro ungiso CPU colleagues donge. Yeah? Mar clinic kosomare. Okay, amiyo na. Mar clinic kosomare. Aya mare en ndiki 0731. Yes. Mara. Som. Manu se somo ka. Mama ko miu manyakando abo udona miu namba yao. We amigi mari. 0732 22 4624. Gosani dineno ka yuaka. Onge ka. Aicho. En kachacha. 0732 22 4624. Or Roko Dr. Shem Dental eru kamano. wow. Ler makidonjo tise chango dong. Idonja donya ni ila kamoro ne kare ne koni koso koni kata ir koro lakikia lakini rami. Let's give a round of applause to Dr. Shembra Kewa Dental Clinic. Oh, wow. Beautiful. Giving you the best services that you've always wanted. They start from tooth whitening, braces, tooth decay, root canal, any form of dentistry. And of course, ngatunyalo penjo ni nyithindo bende inyal thiedhne gi lekegi. Jomadongo, it cuts across all the ages. So long as ninga to leke neno se tieko mukore, moti magukore nyal losi. Katidhi kanyo kionge leke ni 32 te. They can be fixed and you live with your permanent dental.
I don't want to waste a lot of time. I want to introduce our next comedian. Put your hands together. Give a round of applause for the one and only Kasuku Sucrose Ogola Wazara. Ogola. Hey, Joturwa Umar. Utie. Uil. An gi nyinge mang'eny kabisa nikech gin mag manyo mogo. Koro ibiro yiero minyalo luonga go gi sani wabiro nyiero donge. Ma ing'eni miyo ji nyiero chalo boxing. Anyalo miyo unyiero mo ywagi makonyigo. Katu nyata muru nyiero mane ma ywagi. Seno kaka baba timo ga marecha. Koro anano kadwa timo manano godo chuth. Konuru jo dala. Giywak kabisa. Giwacho ni wan jo Nairobi okwa mak simbe kika gibiro Nairobi. Koni giuru ni okwa bimako. Kendo podo kwa bimako. Nikech ma ok gweng mipori apoya. Ngenge giwuoni kiateka kiyaoni. Anotieno wuodo koth. Oting'o gweno gi bando monego regi. To kama dage kata masin mirege onge. Giwe powa ka gipuano. An romo gi jodala nikech jadala kiromo kata mana chuny town ka a. Jadala mora moromo kodi gi nyako. Okodwa ng'eni manonga kata jatendi. En osechako luonge ni semeji. Sana ka nyako no kwar. Ka nyako no kwar. Onge mane mano nyaro kuyu. To gikia ni tinde nyaka Kisumo kata teng' nyiri lande. Joluo gidhi marach. Iromo roma gi ng'ato chuny town ka. To ina gi jaberi, okara jaberi. Kolig ni mitiyogo. Jakom ka kori nigi kolig kamane. Tipo mako en osema donjo kuomi ni. Ai! Jakom. Semeji. Ai! Semeji, umelinda huyu mtu. Semeji, village yetu yote imeleta visaya rambi. Kaso, giketho ga nyaka budho. Giwacho weche moko maricho moko be. Semeji, Jakom Musa kendo. Semeji, kitambo mkono yake ilikuwa ngumu. Apenji Jakom. Apenji, podi na opien. Mana kaka giwacho ka oromo kodi kata ni wuotho mana gi kolig ni ka gung'e duong' cha. Eno chaka wacho weche maricho. Osuko. Ma marite. To mano kolig ni mar tich. Magara Sandra maduong' kendo koro kubed maduong' nikech gik mowacho dongo moa kata Sandra no wuon. Ahero jodala nikech gimoro achiel. Dala ma famili mar joluo nitiere ji 5. Namba 1 e nyuola mora mora kata obed anyuola mane. Ng'amo kinyal koso en jakanisa. Jalemo. Okibi kose kata mane dala ma ji mere mi osechanga jalemo. Achiel nyaka yude. En kuromo ga kodgi chieng' Christmas. Jino bede te yen kacha gombaka to kelne emergency yawa joka wangitek. Nyathi oringo biro kama ji obede piny nia. Yawa biuru junior onyumore nyuka. Jalemo chaka mobede kanyo hijo nia. Miuwe ngulam. Ila glaso gore piny owuok e lwet ng'ato. Miuwe ngulam. Yaye ok yue kata mana glasa gi komoni kuke ji ochak lemo. Mar ariyo jakong'o. Ok ikosi anyuola mora mora. Jakong'o kata obed mana nyuola mar jo kanisa jakong'o achiel. Lakini jokong'o moro waga nikech gine magiwacho adier. Ng'eno kudwara. Uwacho ni amadho kong'o onge nikech awacho adier. En gi chupa mar pini to chupa no onge otas moro ma ing'e ni chupa ni en mar pi ma. Ten gi pi moro ka krum. En pi mo krum orumo tijase. Jakong'o mane anyuola kik uwegi nyithindo. En kiwegi nyathi uduogo ka nyathi omer nindo. Osiko mana ni bisebilo ma kom mama nyien ago Nairobi. Bisebilo divine mago. En chieng' modonjo dala. Chieng' mowuoke. Ging'eni kaka rodonjo od madhe kocha to lemne kata simba ne ok odonjo. Ng'at mar anyuola waya ma digital. Waya ma digital. En ng'eyo oparo pile ka pile wiye wil kodi. To dai ga ng'e ga nyaka sheng gine ma gigemo ga ka. En ok okosi anyuola mora mora.
En oro maromo kodi te jaklas 7. Thima jaklas 7 to romo kodi ni ai. Omare iwuodga ni an wuod John. O isenyombo. Ya watu. Gin gi penjo magalagala ka inono ka konda kuruno. Mane ka gitimo nwa e gweng'. Koro kitimo makosa ni okikone ni poda nyathi sikuli kone ni podi odhi mambele. An gi nyako moro Migori koni anyalo gamoni. Ng'at mara ng'wen en Yoyo. Yoyo en obiro ga e gweng' kotweyo misip kata en men gi misipe mang'eny anyuola molo ji te. To long pok notweyo malo ka en odonjo ga to chako organize thum. Penjo ma en go gin penjo mag dongruok kuro mo kore dala gin ma giwacho ga Shenka. Udai nade ka gino mari tiseketo thum dala ka ng'atimi unu setisa ne udai we waguro ga thum ni donga ng'ato biro tho kara dala kambele wachaka go thum sane. Ng'at mogik e anyuola en nera to kunya kose ajothurwa kubedo nerni akikwa bede ka nerni ka en gichiko gin ka gilain achiel sasa moromo kodi dala disetieko da dok kodi Nairobi koro tieki mondo imanye uro makore mato titi mang'one ruoth biro gwedhi dhani gin gi kisungu moko mibaga achiel. Take it from me. In fact, you can take it to the bank. Listen and listen good. Gima mora gi joluo en ni wahero nyadhi. Kendo tije mwatimo gin tije mwasomo. Makosa ni joluo riek te. Makata ng'ama yudo di strong. Koro yudo ni idhi lande tich mok chal kodi. Tich ber gi duol. Tich ber. Rach ya ka in lawyer. Yohana. Sana joma koro ketho kar duol ka jowa maramogi. Joking'ero dakadaka ngima cha kabisa. Achiel. An go sieba moro makelo nwaga lendo marathoni. Koro chieng' moro adhi lime. Tada nyise ni ba asetundo. Osuko itundo kanye. Akone ba asetundo ane stage ka. Bas bathi kanyo idhi neno muchari moro mochung' kanyo. Dhi etiend muchari kanyo. Muchari no mar George ma owadgi notieno man California. Nyamin geno koth man Ibili. Akone jakomo kadwang'i anyuola no bikawa. Rafael Gazuku be chieng' moro adhi limo ka nyathi nitiyo klas 8 koro nyathi okelo report form. Rafael pod mana Rafael nyake ot. Duol chawo no gone okawo report form mar nyathini abedo ka chembo bedo ka okawo report form. Amago kedi mar wuoda kama you doing. Nyathina no kochamo kanyo kwano e plane. Kiswahili to gore piny mane wacho ni mtu ameanguka mobimba. Otindo kapuoyo. Akora ni ba weri gi nyathino osekalo. Nikech nang'e ni koka kwere mbele kanyo. Odhi jago kono nyathino ni biseng'e jothum adek manyien mapado gi liet. Awacho ni ato nyathi gi jopado. Joma chuo adamiyo advice. Ang'e ni yawuoyi ywak nu chumi rach. Ni koro kidwa tero nyako kama I hand. Ka pesa ni tin. Ter nyako e hotel bama I hand. To make sure ni kete boot speaker. Ineno kaka wuo Migori otimo cha. Mano strategy. Boot speaker ka boot speaker kanyo kisekete nyako jakom. Winja kwali gini kiseketo nyako boot speaker. Luongo kongi mora mini madhono. Osekele mezenga eno komadhi donge. Ama joluo to kong'eyo gi konga gi bat. We atiya kodgi. We wachi ni okel katambo kamadhe. We wachi ni okel yake kuya nyakuro miro kamano. Ero kamano kuom wacho no kana no wuog kuoma. Dokora na duok mwanduka. Iluongo bwana kuromno. Kuri ng'eni une kogo ka Koro no tem korinia. Bebe misi kuju hii. Unasema? Umesema niongeze? Imedoma na jase. Bebe nataka kuarana. Unasema? Mawango mer. Jonyuol modak Nairobi ka wakonuru nyithindo kamwatie. En gi marach kabisa wadadak marach. Ng'ato wuok e tich gokinyi to duogo gotieno ka nyithindo nindo. Anadak gi nerwa morogo mongo kaka biro hustle mokwongo Nairobi. For 2 good years akia kama ng'ani tiye. Nikech owuok gokinyi ka gweno to duogo gotieno ka wasenindo ok anenega. Ma chieng' moro ka kora dhi university ayudo helbo. Awa helbo ya jowa. Mano man echa kama joluo bede ji osomo te.
elbno. Kora yude ang'iew wuoche, sukari, mukati kod gweno. Kakalo baba dogo kacha, ng'ato dea. Moka ugi ka pe. Kora chiew gokinyi, amulo ng'uta. Lit mapoko dwarone, ng'acha no dea decho bose dei. Ng'ado sema kima we alame lwele mbika ng'utika alamo dong mag lwedo. Oda kure magage. Onego bole madi chielo ne ng'wech. Amulo ng'uta kama tapoka nerwa wuoke ono kodhi tich wuok ni ai wuod nyamera to ang'oma itime ng'uti kanyo nia ng'uta moro lit kama tin nera ni weri gi ng'uti no ang'eni denyo donje jikon los chai mondo wamadhi ka donje jikon tayudo mukati gi sukari machal gi macha kabisa sama ng'acha ne deya nitie kaka na dio mukati cha slice moro madiere cha ni ka nodhi opinyore majani ai koso embe kambi ne mar mukati be no dio mare. It's okay. Wea kamano. Watieko madho chai. Nera chak biro nania, wuod nyamera. Ya kawuona dwa triti, donje jikon kacha. Ted gweno. Ka donjo kacha do kain gweno maonge ng'ute cha. Ilo ne nyasuri. Nyang'ute. Ero kamano nyambita. Nyang'ute. Kare apenjura ni to koso gwen manying'ute gi yudo gi tek Nairobi ka kanegi ga sana. Koso min manonyuolo maracha min ma. Okay, it's okay. We ateda gweno wacham. Atedo gweno wacham watieko. Koro mwatieko chamo gweno mwasijier ni kibwe. To nera na biro na gi wuoche sharpshooter. Ndigi herwako gi ka tokora ni wuod nyamera kidhi e college man no kang'eyo ni gimoro wuoche. Ai. Asolweta wuoche. Ayudo receipt mondike nyinga gi signature na manyoro mana ng'iewe go cha. Tapenje ni to nera. To ang'omiyo gik mane chako miaka gokinyi chal mana gi mambe nan godo nyoro to no maya. Kaka oboka ni wuod nyamera. Ine mana de nyoro. Akoni nera donge an. To dakni go koko ni nera idea to nera na go koko na rena ng'eni ne midea sadi. Wuod nyamera kiki chaki ng'ad kanyo kendo mane officer. Thank you very much. Osuko supro sekeja setting. Thank you. Imagine growing up, suffering, and finding light and hope to a moment that you are able to survive and do the best of your life. Sini vizuri. It's one of the best experiences that you can give to yourself. Right about now, I want to talk about a team that makes sure that they give a shining hope to the communities. And this happens in the vulnerable and the, how do we call it? We call them the ghettos. That they make sure that they give hope in form of education, life, health, and everything to do with circles. They make sure that as you do your thing in the ghettos or uptown, you can always make sure that you uplift someone, you bring a shining hope to the society. So right about now, allow me introduce team from Shofco. Do we have anyone from Shofco? Come, please come. Come, please. All right, please come. There are two gentlemen. They are wondering what's going on. Please come. All right, let's appreciate Team Shofco. Karibu sana. Asante sana. All right. All right. Thank you. All right. You can have this. So, Shofco, ladies and gentlemen, they are based and their headquarters is in Kibra. And they have done a lot that he's going to talk about to tell us how they do it and why they do it and the reason why we are here today. Please take it away. Let's give him a round of applause as he takes the stage. Thank you very much. Yes. Shofco, or Shining Hope for Communities, is a grassroots organization based out of Kibera. We offer so many services to the community, from education for girls, gender services. We have SACCO, which he will be talking about very briefly. And then we have sustainable livelihoods, where we help the community in the informal settlement with livelihood services and so many things. So mine is to appreciate you. Yes, thank you so much. Yes, for inviting us here
we are so happy to be here. Thank you. Thank you very much. And we are so happy that you were able to join hands with us. Wapi makofi yao, let's give them a round of applause. Thank you so much. Take it away. Ando kora aloka gi dholuo. Monge. Donge kamano. Monge. Anyisu gima wacho gi dholuo donge. Shofko ni nochak gi ng'ama iluongo ni Dr. Kennedy Odede. Yes. Dr. Kennedy Odede en ng'ama odongo e Kibera kanotin kabisa kumonyuole e Kibera. Ma Nyasaye nokonye moyudo scholarship modhi Amerika. Mowacho niya ok obi chamo pesa te Amerika. Koro duogo Kibra ema koro chako e services makoro jopiny nenogi. Wan kamoro amora jodalawa, wan Kibra ema ne wachake, wan Mathare, wan Kawangware, wan Mukuru, wan Omabei, wan Migori, wan Mombasa kamoro amora, wan Kwale, wan Kilifi. To an munena machung' kani an makora ran sako. Digeni onge jaluo mosechako ga financial institution moendelea. Donge to koro ma osebedo igni auchiel mochak gi Dr. Kennedy Odede. Ma sako ma jaluo chako to wagombo ni mondo ndagi te odonje isako ni mondo wadongre uru kamoro achiel. Uyie donjo jodalawa. Uyie donjo. Ma sako madhi mbele to kendo moyie mondo okony ng'ata mondo with ujijenge na Shofco Sacco, idwo gedo Shofco Sacco ntie. School fees Shofco Sacco ntie. Idwa timo ang'o e ngimani Shofco Sacco ntie. Koro wan warwako kuma Shofco ntie. Shofco e organization mokwongo simi mokelo aerial piping e Afrika mzima. Wow. Pi ok kal piny, pi kalo malo. Wow. Pi kalo malo e slums te. Koro an Dr. Kennedy Odede omoso uduto doero ni mondo bedka lakini ohonge is outside the country but angeni the next show angeni wabro kele kae mondo wadongre uru kanyakla onagi wan wago nwero kamano maduong let's partner together so that we can help our people do kamano ero uru kamano Nyasaye mondo gwedhu. Asante sana. Thank you so much. Let's appreciate a couple of work. How can someone join the circle? Wonderful. Yes. One kaka Shofco Sacco okwado nyanyasa kaka banks or any other financial institution nyanyasa. Registration fee is only 500 shillings. Nigechingene wachako Sacco ni just to bridge some financial gaps in the informal settlement. But now wase open that bond to any other person. Koro ngata ibedka ingi jaodi ingi nyithindi over 18 ingi biashara inyalo donje I Sacco ni. Then, Sacco is members managed, Sacco is members controlled, Sacco is members owned. So you have to buy what we call shares. Minimum share capital manyaki bedgo Shofco Sacco is 5,000 shillings only. Then you'll be able to also save with us for at least 6 months, saving a minimum of 500 every month. That's a minimum for you to patronize on our products. That means that we have different loan products that you can be able to get from Shofco Sacco. Yes. Wow. Asante. Thank you so much. Wapi makofi ya Shofco tafadhali. Let's give them a round of applause. And of course, the reason why we do this is to make sure that the Luo Nation grows and celebrates each and every person. Put your hands together. Give a round of applause for the one and only Min Jackie. Karibu sana. Wapi makofi ya Min Jackie tafadhali. Let's give you a round of applause. Na gentlemen and all protocol observed. In the front of you, I, Mama Jackie dak maletokde. Pakuru Yeso. Pak Yeso what? Nejo lemba maneka. Hapa nuvinjo gima wacho kabino wayo. Nejo lemo maneka. Jaduong Cardinal Daktari Nyasaye mondo gwedhi gimetimo maber. Nithiedho na lak dichwo to nodhi. Nyasaye mondo gwedhi. Achaka kawo thuolo
Arwako jotenda ma kanisa Bishop. Bishop erokamano. Chunya mor gi joluo. Adwa ni mondo anyisu kaka joluo chal gi kitgi gi timbegi. Ywak mar ng'ama odhier opogore gi ywak mar ng'ama omoko. Ng'ama odhier iomo ka otho. Koro biro lelo ka ema chako to miti gora ga goga ne pa. Unano kuma bag odonge. Unano kuma dire bag. Koro ngi gik mane bag. Owe chwar gi nyithindo auchiel dhi chiemo liel. Unega lo dongnu ucham imbe gimoro idi gidon dondi ni nawinjo ni poge tan machielo kereo. Jamoko riek mane gi pesa to migogo kaka migogo mane mbele ni ariyo gi ai mage riek ok nyatho ywak yumaka mage biro gi bag aruda to rudo Grace biro mago bodonje who kill you metio mane mae bag hey don't ijakuo Namanogeyo Jowadwa jo Maria ko pogore ywak ma daktari ywak no kako bet be ok okethi ma ng'anya ywagi ai to adier ni tugeno ru kora nindo koro luonge daktari de nyalo ywak nango temane temane o in pesa migolo 3004 mage gik minyanyalo so mori Laki daktari mora by the way okotam ng'ama dhako mondo lap dhoge kik ndong. Kaka moro ber olap dhogo yieni mondo ndong. To kata ini ng'ama dechuo oyieni we kora bol gini. Ng'ama dechuo yieni mondo keto jugu. Kiwinjo ki nyathi ma dechuo tujini kama ote sero nyathi ma nyako. To intie kaka kori atelo bedo ka ogo lago. Tidware mondo tem wuo ni dwa mondo tem kuodho ne wach saidi kami wuoe. Owangla nigi wed sadek makisewinjo ka jowangla chako to nyaka iwinj ni mano to jowangla thumo guro. Jara! Gino gini juogi. Barikiwa City. Shikilia. Yo wadwa de chuo nyarwa kuri maber kama kobiro lowi sut magrin kendo dwani mondo tim neno kendo imbi kasire jikon chura poko John poko wuoyo koro mi John thuolo oche thank you so much nionge lakini nera nosta di wuoe Akaw thuolo ni makende jodalawa ingeni nitie mon moko maka chiegi ni wuothogo to ki introduce ni mae minoda mani ne liel akaw thuolo ni makende jodalawa mochunge bathani ema wan go ero kamana ahinya ma wuono chieng' apane sang'eny ma wuono chieng'
Donyango an nyithindo auchiel to ng'egi ka onyango choda gidagi to en sani ka uno chieng' tiyo Nairobi anadala to awasa sande kode ndalo mang'eny to jothurwa numiya dichuo jokanyamwa numiya dichuo chunya ler uno chieng' ler lakini gimoro achiel kende madwani mondo ukonya uno chieng' to waro Wapi makofi ya Minjaki? Mano juok to. Ai. Wapi makofi ya Awiko? We have Awiko in the house. All right, mlisema tumeleta ile ingine sana. So we decided to make sure that this time we change tune, and that's why we have Awiko. Are you all happy to see Awiko here? Mko sawa? Mko sambamba? So we have Awiko. Awiko? Baba. Karibu sana. Erogama. Inade. An ma fine. Mos jokanyana. Amos jokanyana muduto te. Iluonga wuonya pala. Awiko as you know. Karibu sana. Gine joma rwako angolo nyake mudho. Pinyolin pi. Wanjo juogi. So Awiko karibu sana. Nengama samoro nena Awiko for the first time. Okia the kind of music Awiko timo. Inya nyiso gini, what kind of music do you do and why? Mimi nafanya Afrobenga. Atimo sound niluongo ni Afrobenga. To aparo ni okanyal wacho ni an makuongo kede lakini an machako timo sound ainano. Apart from rumba, wangla, hip hop, reggae, worldwide akilo sound miluongo ni Afrobenga. Gona uru ero kama. Gona uru Pige makofi. Gona uru makofi yao. Koro nagi anan wuodu atemo kamano. Yes. Ago ero kamano kuom support kamuse chopa. Kiwacho ni wuodo nagi dala ni kanye samoro wantiere gi jo county kairi. Wan Josia modaro biro rongo. Mayono kumoro ni angaga. Josia modak diaspora. Migori uni ugere magagi mikunye mula. So Awiko, tumi mokwongo en ohala koso tumi mokwongo en mane? Tuma mokwongo en Nyalego. Yeah. Angano timore kindu gi Nyalego. Nyalego nawero thum mar Nyaralego. Napako Nyalego. Yeah. Then thum makoro jino obiro wan gi Nyalego ka? Uriyo ganado. Hey. Tumi mane, what is your favorite song? Ngoma gate mitna. Onge favorite song e songs ga. Yeah. Giduto gichwoya. Wan gi tumi moro ka iluongo ni Ohala. Ohala, what came to your mind mondo me you compose that song? Because jogi oherega sana. Ohala nawero ka biashara na corona oketho. Mar Oanda koro. Yeah. Mar lewni. Koro kanye mana yuage Oanda. Walala. Goyane a cappella. Wachaga ni puodho makawiku puotha. Tokare nyisa kakitimu puotha. Tokare puodho mapure momiya kidogo. Anya sacha malame mowinja kakuecho. Thank you so much. Wapi makofi ya Awiko, ingeni sani thoth jiringo kadhia Jawa kata Benga kata thum mora mopogore gi mitimoni. Why did you decide to choose this? Because I don't commit sana. Don't commit koso commit. Yeah, why did you angomiyo inyiero maina mairi? Apani kachung kama nyalo nenora molo katimo gima ji timo. Yeah. So emomiyo ni amua mondo come up with your own. Abed gi sound na uwon. Yeah. To gima mora ni wasani oschako time bende. Yeah. Wow. Dholuo nong'e mana gi Oangla, gi rumba. Nokong'e gi vijende ni wanyalo timo thum vijende miel. Yeah. Oangla ing'e ni vijende winje lakini winje kikuo. Yeah. Koro dwa thum miyo nya winja dhiala kuma jin tie. Kaka koro gidunyeni yabedo jathum metiawa. Yeah. Magika chiente mikelo na Awiko to Awiko renga. Kelo na Awiko to Awiko dean. Kare momiyo kago thum. So challenge mane mu experience sana in as an Afrobenga
nini sana sana a Luo dominated industry. Gima timore ni chake no erobe oko gima yot mondo mi be jinge malongo. Ineno gima mora sani ka korwa nyalo were kama kanwa chako no kwa nyalo were kama kolwore gi nyalego gi thumbe mokwongo goeko. Koro kama ochope mwadhire mochope agone Nyasaye kamano kaka fans bokawe. Lakini oken gima yot. Wow. Yeah. Tupige makofi. So nice. And where do you see Afrobenga going? Awe na Nyasaye. Awe na Nyasaye. Atatere mabor. Wow. Yeah. DJ, do you have something for Awiko as we wind up? Let's do this, my DJ. Yeah.